Nyakwara mgajwan kamora mintiere geno mara ni bedo kododo chieng makaro chopokanyo sadek mamidhiambo dhiambo majaber chien tarik 18 dwe mar 11 higa mar 2023 machiegni weche magwa manyien mag OIMORE waiko ni mathoth nyakwara mgajwan kamokuongo wayudo thuond weche. Senator Mabusia Okiya Mtata koro tudo jatend migao mar teko kod jowadgi mamoko ariyo kod mauta mar bilion 17 manokele pachoka kod Njeri. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ile kutokea majana na juzi. Jiaparo sayangi no witongi magie gwenge makadhwadh na mchumbi kaluore kod oula mapek mikelo gi koth machue e pachoka. Jani mar kansa okiyot jokama. Samoro yudo ka yweyo matek. Jonyuol nosetemo. Kisetemo ahinya kar maginyalo. Wakelo ni sigana marawera moro mamudho kwako chenro mare mar sombe kaluore kod tuo mar kansa mar chogo. Nyakwara mgajwan kamora mintiere machiegni e weche ge yonero ma adimba kaparo ni nyalo tudri kodwa kokale yor mbui magwa maguduto te yudo wa gi Ramogi TV Facebook aneno ka wantiere achiel kachiel mbui marwa mar YouTube kanyakla kod mano mar X. Tudri kod nyakwara mgajwan e mbui maga yuda gi nying mar Sharon Ongao machiegni bed kodwa nyaka giko nyinga Sharon Ongao jalnero maloko no wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto osingoni nengo mauta biro dok chien dwe mabiro. Kolose kaunti ma Kirinyaga, Ruto wacho ni nengo mauta osbedo ka medre kaluore gi rach mar ochumi e pinje maoko. Ruto medo ni ogirimiti ma piny Kenya gi pinje mag Warabu ochwe kokgi. Biro kelo dok chien mar nengo mar mauta e pachokai. Magi duto owacho ko oganda osebedo ka se e ling mar wach mar nengo mauta ma osebedo ka medre e pachoka e kinde thuolo mosekalo. Twak mar jatend piny Kenya bende biro e kinde makwith mapingo piny owacho osebedo ka seyo sirkal kaluore gi dwaro mar koso duoko chien nengo mauta. 500 na unalipiwa hospitali kitanda peke yake. Sasa unalipa 300, daktari analipwa, kitanda inalipwa na dawa inalipwa na NHIF. Hiyo ni kazi sio kazi? Alafu nikitetea hiyo nilisikia huyo mtu walikuwa na shindana na rais. Jana anasema ati mimi nilimjibu mambo ya mafuta. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja. Hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu lakini itafanyika. Bei ya mafuta imepanda kila mahali. Lakini kama Kenya tulifanya mpango. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi. Mwezi hiyo ingine namna hiyo. Mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Senator Mabusia Okiya Mtata yango ni sirikala ne osiro jaohala Njeri gi omenda maromo siling bilion 17.2 mar omo mauta. Katika mano Mtata dwaro jatend migao mar mauta gi teko stima Davis Chirchir gi jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen mondo wuoge lela mar yango ne jopiny tudruok margi e wachni. Kaka Andrew Ondego leronwa, Mtata dwaro mondo jotelogo oler gino ma omiyo ne gilose wachno e lokambi mar Gelana Energies manyaka gisani poko chiwo lipot mora e wi wachno. Yuaruok ewi wach kelo mauta pachoka manengo ne romo bilion 17.2 koro okawo okang' machielo ka Senator Mabusia Okiya Mtata onywando sirikal ma pachoka e wachni. Kaluwore gi Mtata, nitiere neno mayango ni sirikal ka okalo e migao mar omenda ne ochiwo omenda maromo bilion 17.2 ka owuok e aguch omenda mar Consolidated Fund dwe mar 6 kendo omenda go ne ochiw ne jaohala Njeri ka okalo e kambi mare mar kelo mauta pachoka. I look at what did this 17 billion do that was withdrawn in June, towards the end of the financial year. You are told the money went to do what? To subsidize private enterprises. So my question is, subsidizing private enterprises, first of all, there was a policy of government that subsidies have gone out.
So which private enterprise is being subsidized? And then the figure of 17 billion is exactly the same figure of the oil that's coming in. Omtata yango ni dibed ni Anjeri Davis Chirchir gi nyawadgi Kipchumba Murkomen ne obedo gi lwedo e chenro ni eka bang'e gichwe gi lokore gi nyawadgi Njeri bang' weche nyenyore lela. So my position is that the oil was bought using public funds. The oil belongs to Kenyans and it should be given to Kenyans instead of taxing Kenyans to the bone. Kata kamano, jakidonera tich oganda kendo seneta Okia Omtata dwaro Chirchir gi nyawadgi Murkomen mondo wuog oko mar pedho ne jo Kenya dieri makende ewi wachni kaachiel gi lero gino ma omiyo ne giloso e lokambi mar Galana Energies manyaka gisani pok oloso ewi wachni. I still challenge those ministers to come out and explain to us what this subsidizing, what these subsidies that they were giving to private enterprises. Who are these private enterprises? And why were they benefiting from these facilities? If they are not Njeri, who took the 17 billion, which is exactly the amount of money that they are claiming that cargo is worth, and she could not even give the price in dollar because she doesn't know what the transaction. All she did was to carry 17 billion shillings. Omtata bende dwaro janon buge omenda mag sirikal Margaret Nyakango mondo yang kaka maromo omenda bilion 6 kaunti nyaka bilion 17 dwe mar auchiel na opodhi kawuok e agulu mar Consolidated Fund ma pisi mare ne ogango. But the whole thing does not add up, and that 17 billion for me is the 17 billion this woman is talking of. She carried out 17 billion, delivered somewhere. Andrew Ondego, Ramogi TV. Nyakoram gajonko pogregi mano atiri weche motenre kod kodhel nino mabendo sibedo kachwe kor gwenge mopogore pachoka. Nyaka gisani kwand ji mose witongi magi e aluora makadhoadh nam chumbi. Ka otenore gi wach mar kodhel nino ochopa par. Kaunti ma Mombasa osewito ji 3, Kilifi osewito ji 2, Kwale osewito ji 3, Lamu kod Taita Taveta. Onge report mag thoe kata kamano oganda mathoth yuago lala mopogore. Simfres Okine mathoth. Lwasi mar kodhel nino e pachoka pod medo kelo midekre, kethruok mag mwandu kaachiel gi lalo ngima mag ji e kor gwenge mopogore pachoka. Alura mar nam chumbi koro neno ne yudo midhiero makore lach ka koro yangore ni ji makwan giro maparo osewito ngimagi kaluwore kod oula mapek mikelo kod koth magoyo gwenge makono. E kaunti ma Mombasa ji 3 osewito ngimagi, e kinde mamoyo ji 3,000 oseyudo achiedh nade mopogore kamaromo ji 300 koth makama osedare miechgi. Kaunti ma Tana River ripot yango ni ji 2 osewito ngimagi. Kamoheo jodak 5,000 oseyudo midhiero, e kinde ma ji moheo 5,000 bende osedare miechgi kod koth. Kwan ji ma oseyudo ngimagi e kaunti ma Kilifi ochopo ji 2, kama moko 200 gi wiye yudo pek mikelo gi koth makama. Kaunti ma Lamu kod Taita Taveta onge joma osego lipot ni oso, kata kamano ji 350 kwano lal mag mwandu Lamu, ka ji 89 bende ni kod midhiero mopogore kaluwore kod koth. Magi timore kinde ma sirikal pod dhi nyime kod manyo ringre apisas 2 mag KRA ma koth nyo ywere kaunti ma Kwale kane rigi wuok lungalunga ka gichomo Mombasa. Then au watu wa KRA jana walikuja wakaambiwa maji yamekuwa ni mengi kidogo, lakini walipoelezwa wakasema gari yetu ni kubwa itaweza kuvuka haya maji. Kwa bahati mbaya walipofika katikati ikashindwa na nguvu na ikabingiria. So lakini kitu walifanya walifunga vioo, wakaamini watakuwa safe, lakini walipoingia humo ndani tukaamini kwamba wamebaki humo ndani na hiyo gari. Leo hii tumeamkia kutafuta hiyo gari na hiyo hawa watu ambao walikuwa kwa hiyo gari, na tumeweza kupata gari ambayo ilikuwa aina ya Land Cruiser. Tumeweza kuitoa kwa maji, lakini bado hawa maafisa 2 hatujaweza kuwapata. So leo hii tunatafuta watu 3 ambao waliweza kubebwa kwa maji. Hatujaweza kusema kama wamekufa ama bado wako hai, lakini tunawatafuta watu 3. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir osingo ni okenge oseket mar chako chiwo resruok. Tunashukuru
na kila kitu ni amri yake Mwenyezi Mungu. Right now our interest is to take care of the 3,800 families na tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana. Nasir wacho ni kadho wadna mchumbi sani yudo koth mapek mapoko nenore kuom thuolo malach. If the problem was drainage, huu mji mzima leo ungelikuwa umezama. That I can assure you. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ileweza kutokea majana na juzi. Ingelikuwa tatizo ni drainage, ile Old Town yote ingelikuwa imezama, pale Muhima Stadium kote kungelikuwa kumezama, baadhi ya sehemu ya Bofu yote ingelikuwa imezama. Hii Utange mtaa mzima tungelikuwa hatuna tena mtaa unaitwa Utange. Sirikal podoke to singo martiyo kamora chiel kod counties enenonio rakruo kod midhiero mikelo kod koth mag El Nino. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Nyakwara mgajuanko pogragi mano bende Ramogi 3,000 bende osedare miechigi e kaunti ma Isiolo kotendre kod koth mano mar El Nino. To kod ji maromo 10,000 moseyudo chiedh nade mopogore kokelgi El Nino e gwengego. Koro chan chiwnegi kony gi tend kaunti no. Governor ma Isiolo Abdi Guyo e kinde puodho chenro makama yango ni tend counties biro tiyo gi lipot ma ochiw gi riwruok mar Msalaba Makwar e bero chenro mag reso jopiny ma oyudo chiedh nade ma bende kelo gi koth El Nino. Olero ni gwenge kaka Basa, Irasoboro, Kanyakla kod Kombola e kaunti no ok kalre wirani koth ok osebedo ka ketho apeini machopo e gwengego kendo reso ji biro bedo matek. Osingo ni gichano tiye twech achiel gi sirikal e bero luasi makama ma oseweyo jopiny mathoth gi lal mopogore. Today we are here to flag off consignment which will benefit 10,000 households of Isiolo County who are affected by enhanced rainfall. We will also provide non-food items to those who are displaced, specifically to Irasoboro, Kombola, and other part of this county which have been greatly affected by enhanced rainfall. Also, we know we cannot reach some places here in Isiolo County because of the rainfall, specifically Basa, Sericho, Irasoboro. We will coordinate with national government to airlift foods to those places so that our people cannot die because of hunger. Allah Ta'ala barakatu. Kwa niaba ya viongozi wa dini ambaye wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu tunawakilisha, na tunamwambia gavana yetu asante sana, Mungu akubariki. Hii ni step nzuri sana amechukua kwa wakati hii ambaye ni ngumu kwa jamii ya Isiolo. Kuna mafuriko ambaye shida yake ni kubwa zaidi, athari yake imeonekana. Tunasema asante, na hivyo ndio natakana kutoka viongozi wote wachukue jukumu yao. Hiyo ni jukumu ya kila kiongozi, si ya gavana peke yake. Nyakwara mgajuang kwa wuoke weche motendre kod midhiero mabende ikelo kod oula hami weche motendre kod siasa. Duond bura mar UDA ochwalo nyime yiero mar duond bura no mano nego timre chieng' tarik 9 mar dwe mar 12 mar higani. E ote manoket kod jagoro maduong' mar duond bura no Cleophas Malala e yor tudruok mar X. Malala wacho ni UDA ne ochopo winjruok makamano e romo makawuono mar kuku maduong' mar duond bura no mabende notelie kod jatend duond bura no William Ruto. Kaluwore gi mano, yiero mag UDA koro ibiro baga e kinde tarik 12 kod tarik 26 mar dwe mar 4 mar higani. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, moko kuom jod bura mag UDA okwedo weche mafungore ni pogruok e kinde kweth ariyogo e wi yiero ema bende nochwalo yiero makamano nyime. Bang' dweche bura mag luoro gwenge mopogore opogore, ndiko jokanyo manyien kaachiel gi yudo singo kowuok kuom jatendgi William Ruto, geno mar johera mag duond bura mar UDA madhi yiero jotend duond burano e dwe manyien koro omuonyo pi. Geno makamano otore bang' jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala lando ni gichwalo yiero makamano nyaka higa manyien. Kaluwore gi ote mane okete mbui mar tudruok mar X, Malala wacho ni okang' makamano okaw kod kuku maduong' mar duond bura mar UDA e romo mane ochwoye kod ogai margi William Ruto odiochieng' makawuono. Malala yango ni johera mag duond bura mar UDA
koro biro yudo thuolo mar yiero jotendgi e dwe mar Ang'wen higa manyien. Oteno yango ni yiero mag duond bura mar UDA ibiro bago e kidienje adek. Kidieny mokwongo dhi bago yiero margi tarik 12 dwe mar Ang'wen, kidieny mar ariyo dhi bago yiero margi tarik 19 dwe mar Ang'wen, eka kidieny mar adek biro bago yiero margi tarik 26 dwe mar Ang'wen. Kata kamano, Malala orem yango gima omiyo kuku maduong' mar UDA ochwalo nyime yiero makamano e thuolo mar ang'ich welo bang' Ruto nyonore ni kata nade yiero ibiro bago tarik 9 dwe mar 12 higani e kinde galamoro mar UDA e karomo mar Bomas of Kenya tarik 29 dwe mar 9 higani. Mabiro bang' weche fuong'ore nitiere ywaruok e kind kweth ariyo e duond burano e wi weche mag yiero. Kweth mokwongo masiro jalup jatend piny Rigathi Gachagua wachore ne dwaro mondo yiero otim e higa manyien, e kinde kweth machielo masiro jatend piny William Ruto to ne osiro okang' mar bago yiero e giko higani. Kata kamano, josiasa mag UDA ma oloso kod Ramogi TV okwedo wach mar pogruok moro amora e duond burano. And the truth UDA is intact, oge ywaruok jite odimbore. Planning mar party ka party ni kaka gitimo gigeni. Koro kage wach ni gichore nyime onge tabu. Party mora mora Kenya ka nyalo tero yiero ne nyime kaka dwaro, kata nyalo duoko yiero ne chien, kaka nyalo tero yiero ne kata sana modwaro. Omiyo ka UDA otero yiero ne nyime onge tabu ka matin ma ng'ato nyalo wacho ni pogruok nitiere. UDA onge pogruok, UDA is intact kendo ji ni achiel kendo ji oherore. Jaod bura ma Manyata Mukunji Gitonga wacho ni duond bura mar UDA okawo okang' makamano mar miyo jatend piny William Ruto kod piny owacho mar Kenya Kwanza thuolo mar keto mahinogi e dwoko piny pek mar ngima, bero uchumi kaachiel gi miyo rowere tije. The country we are living in right now is in a very, very delicate situation. We are in a place where we need to have 100% focus on the cost of living, on the status of our economy, the status of our Kenyan shilling, and issues to do with joblessness of our young people. And I believe elections, party elections, especially ruling party elections, could have come as a serious distraction to that precision focus of the economy and that matters around that. And we don't want that distraction right now. We want the president, the members, and everybody to be super focused. Party ka party ntie kakotimo yiero. Kakotimo yiero kaka gibiro ng'ado kaka gisewacho ni higa manyien gitimeno. Onge pogruok moro mar kia luoro kia marang'o. UDA en party maduong' e Kenya ka sani kabisa, man gi ji turi e parliament. Kendo ji sani dare Nyanza donje UDA. Omiyo onge kako nyalo bedo ni oluoro timo yiero. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwarom gajuang dakika na paga uchiele tok sadek mar otieno kapok wakoyo matin aneno moko kuomu bende neno chenro makama. Aneno Brian Odiero iwacho neno Ramogi TV kintiere e gwenge mag Nakuru. Iwacho ni amos ni minodi Wilfreda Ayuma. Kopogre gi mano Juma Steven imbe iwacho neno chenro maler ndi kintiere e mbalariany mano mar Maseno. William Orema inbe neno iwacho ni Ramogi TV winjre e yo makare kintiere gwenge mag Mwembi. Iwacho ni ineno chenro kendo imor gi weche manyien mago imre. Karawe mbui marwa mano mar Facebook aneno Titus Otieno. Iwacho neno Ramogi TV o makare kendo winjre makare e gwenge mag Mombasa, Mtongwe. Benda neno ote kanyo mar Maemba Victor mabende iwacho ineno Ramogi TV o makare kendo weche manyien choponi e yo makare. Nyakwarom gajuang abro bedo kaka oyo matin bang' yueyo adonje gi twak mane chenro mano mar mine wacho Otieno makawuono nyakwarom gajuang antiere kod wendo e county mano ma Kisumu ka bende thor wach mabende obro bedo kwa twakie en ikruok gi tho. Wende neno kanyo nyakwarom gajuang e wang' jowi mari mabende abro bedo kwa donjo kode e kinde thuolo mano kik dhi mabor. Wekelea na shabiki kaende. Uko fiti? Niko bie. Unasikiaje? Fiti sana. Kabisa. Nimebambika mbaya.
Jina ni Aaron Mongai Mudhoni. Mimi naishi Mlango, nafanya kazi ya gas. Ulijuaje kuhusu Shabiki? TV. Ulicheki tu kwa Mbulu? Ni watu wakikula nikashinda kweli watu wanakula. Mbona mimi nisikule? Ulipigiwa hii simu ukiwa wapi? Nilikuwa tu kwa job. Nilikuwa nimebambika barani nilishinda niambie nani. Umetry mara ngapi? Nimetry mara kadhaa. Hii wiki ndo nimetry mara 3, moja ikaingiana. Nilicheza na Utopic. Niliekelea KJP kwa 29063. Okay. Hii pesa hii wananibaituka Mogonda hivi. Oya, kitu ni real. Kaende. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore karieng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Higni 2 nyaka ne wabie yamo. Joneno magwa osebedo jokorwa ahinya. Kaka yorwa mar goyo erokamano e kindegi duto, warwaki e chenro mar thieth maonge chudo. Free Medical Camp. Tarik 1 dwe mar 12 e kar thieth ma Sena Level 4 e Chula Mfangano, Homa Bay County. Wan gi lakteche kod jolony thieth mabiro pimo kendo thiedho tuoche ma opogore ka ochakore saa 1 okinyi. Nikech pile wawacho ni ngima en mwandu. Warwako uduto. Nyakwar mgajwang dakika 21 tok saa 3 mano mar otieno machiegni ma en chenro mar mine wacho machiegni twak marwa otieno makawuono. Nitiere ngero moro gi dho Kiswahili ma bende wacho ni kuzaliwa ni bahati, kufa ni lazima. En ni kapo nono nyuolwa en hawi to tho ten ginero mabendo chuno. Mane thoro wachwa otieno makawuono nyakwar mgajwang ogon nambaka kotenre kod ikruok ne tho. Angeni thoro wach makama kata kana kete mbui mara nyakwar mgajwang thothu bende na wuoro ni main thoro wach manade mabendo otieno makawuono wadwaro go mbaka. Omiyo otieno makawuono ntiere gi wendo mong'ere kaka Carol Oreng. Carol Oreng nyakwar mgajwang en jahocho mabendo osebedo katiyo e county mano ma Kisumo. Carol, kinyalo mana winja amusi ni misawa. Thoro wach mar otieno makawuono anoko chiwo buok mathoth ne oganda mapacho ka. Mar mondo mi inyis nyakwar mgajwang kata mana kapok wadonje thoro wach marwa. Carol en ng'a? Tang'o mitimo? Erokamano ahinya, amor kuom biro kae kawuono. An kaka owach neno nyinga eri Carol Oreng, anyawuoyo makatwenga, bapal nindo ngani ya chianda, kichwa mara chianda kanyo. To aluonga ni a psychologist, jahocho, to atiyo Kisumu ka e migawo miluongo ni Tinanda Youth Organization, atiyo bende hospital miluongo ni Kisumu Specialist Hospital, kendo atiyo ne migawo moro miluongo ni Sage kaka consultant for margi. Mano ber. Erokamano ahinya Carol. Ten mana ni Carol kinyisa nyakwar mgajwang ginero mabendi timo hie nikech gi dho ngere luongo ni death doula. Death doula en ng'a to ikruok ne tho nang'o mien ni mano utimo. Mana kinyalo lero nyakwar mgajwang mondi. Erokamano. Death doula en mana iko ng'ato ne dalone modong' e ngima ka e piny ka. Sana gin jok ma daktari osepimo maybe nigi tuore tuo moro ma
mayuare ahinya to e kinde ma ithiedhe ni daktari neno ni ok ng'at mabiro dak aming'a. Seche moko inyisi ni idong' gi 6 months, idong' gi 3 months, or idong' gi higa achiel. Koro seche moko daktari ok nyal yudo thuolo mar pimo ne jatuo ni maber. Koro giluonga ga mondo losne gi jotuo gi anyisgi kaka gik moko chal. Koro ka ayudo gama kamano to akonye mondo olos ngimane gi dakika moko modongi nikech ok wang'eny watho chieng' mane, lakini jok mosenyisgi ni gidong' ndalo matin mondo githo, akonyogi ga mondo aikgi ne wuoth mar tho margi. To iyudo ka ng'eny gi gin jok ma nigi kansa sana stage 4 kata stage 3 mosedhi aming'a. Manyiso ni Carol otieno ma kawuono kinyal mna nyisa nyakwara mgajwanga customers magi gin kata mna jok ma bendi chune gi ochu mano kotenre kod ikruok mar tho. Gin jogo kuma bendi lakteche samoro sepimo momiyo gi kinde samoro mana kaka iwacho kata mna dweche 3 dweche 6 mano mar ikogi. Akeni ber mane manitiere e kinde ma bende iko kata mna ng'ato ne tho, ber mane ma bende biro gi oking makama, to bende kata mna customers magi kata mna clients, to ndach ni clients magi ichako negi nade kata mna ne iko negi ne tho. Kachako negi gato mokwongo apenjo gi gimomiyo gin e osuptal kata gimomiyo sana yudo gi e osuptal, tapenjo gi gima tuoyo gi to ginyisa. Jok ma pod kia adok chien matin nyis daktari ne ni jatuo ni pok owinjo maber gima tuo, nikech tuo mar ng'ato ber ka daktari ma pimo ne maber ni mae gima timi. Nitie jok moko mabedo ga gi shock, koro kata konyisgi to gin e denial gocho ni amano ok mara. Koro kata tero osibiro mopimo negi kendo koro ka donje to ajisogi ni kama gik moko chal. To bang' kanyo tanya penjo gi ni pachgi oseikre nadi. Ka ginyisa ni anonyisa ni adong' gi dweche 3, tapenjo gi ni dweche 3 gi to ipango gi nadi eka kidwa dak gi dweche 3 gi. Mokwongo ginyisa kaka gidwaro, aito ka gima ginyisa no makoro atimo ang'o, akonyo gi mondo gichop kanyo. Ka nitie kunde moko ma giweyo kaka sana nitie konjo lwengi no ok wawach ga wach wil, to ka nitie wil moro amora to nyiso gi nitie gimoro amora midwa wene jo dalani kata nyithindi to giwacho. Ka nitie ng'at moro amora ma gidwaro mondo gikwane gi weruok, mano bende giwacho na to akonyo gi mondo gikwa weruok. To ka nitie ng'at moro ma gidwaro mondo giwene gi be akonyo gi mondo gichop kanyo. To nitie ji mang'eny ma yudo ga teko ahinya kuom nyiso jodalagi ni gidong' gi dakika makama e piny ka. Kanyo e kendo kuma bire gata aketo gi mapiny tanyiso gi ni jatuo ni odong' gi ndalo makama e piny ka to dino her mondo tim kama. To yudo ka seche moko ka jonyuol kata jo familia ok ohero wachno, kata kinyiso gi ni kik iwach wachno gima kamano, ino kinyasaye. Jatuo ni wabo lemone, wabo timone gimoro amora mo make sure ni timo ang'o ochango. To koro kanya nyiso gi ni mano to bera Nyasaye be ber kilamo, to Nyasaye ma miracle, onya timo miracle to nyamano kaka nya timre kaka idwaro no. To lakini wang'iye kuonde moro ni kaponi ulemo to Nyasaye osewacho ni chiegno e chieng' modhiye ang'o timne nikech osenyuoli to chuno. To ber ka wang'iyo both sides. Matin ka loso gi jo dala gi kata nthindo kata bende ndi chuo kata ng'ama mama. Akelo gi machiegni ma gi understand ni adiera ng'atwa ni okano dak kodwa aming'a. To yudo ka joma ng'eny joga ni anado mondo yud thuolo abed gi joga, abed machiegni gi joga, amor kodgi mondo kata ka ochopo chiema dhi to at least ayudo chance matimo ang'o ma nyiso gi oriti, nikech mano kende e gima ji mang'eny wacho ga ni ok de yudo thuolo mar go oriti. To thuolo no en gima muhimu sana mondo migi moko kata ka ng'ato osetho to ok dong' gi a lot of regret ni ok na yudo thuolo mar gone ng'ato oriti, ok na yudo thuolo mar kwayo weruok, ok na yudo thuolo mar mione kata mamu kata babu walao. Koro ka ayiko gi to gigo timre mayot, yudo ka ng'ato pango kaka dwa mondo liende obedi. Ka nitie ng'at moko dwa mondo bi e liete no to wanyiso gi ni ng'ama kama ok oyie mondo bi e liel, or ok odwa mondo ilos gi ng'atni chieng' kata kotho. Kata kume iko gie jogo mang'eny wacho ga ni adwa mondo kama to mano akonyo gi mondo ayik en gi jonyuol gi kata gi jo dalago mondo otim miza kaka jatuo ni dwaro.
To bende Carol ang'eni wech motenre kod tho en wach moro ma turo chuny nikech kata mana kopogore kata mana gi client mari bende ang'eni gintiere kata mana gi familia margi ma bende samoro kata mana ka ng'ato wito ngimane to giwegi chien. Akini yot mane ma bende clients magi ma bende wacho makamano ma bende samoro daktari osenyiso ni thuolo no romo kama mar mondo mi otho. Ang'eni lakteche bende samoro wacho ga to ng'ato samoro bende dhi makadh ma bende kata manda machanga moko tho. Yot mane ma bende samoro kaka jahocho ma iyudo mano mar chiwo hocho makamano ne jogo eko ma bende nitiere koda tuoche matama mana ka nisewacho motelo. Yot mantiere ga sana mana ka ng'ato yie, ka ng'ato osewacho ni ero ayie ni adongi sema gi ndalo makama koro adobuna atim gik moko kaka dwarore. Kata sama aketo gi hocho anyiso gi ni kaka daktari wacho ni nyabedo ni 3 months lakini nyakalo nitiere jok moko maseno ko kalo kata gi 1 year. Onyis gi ni gin gi 6 months to gichum kata 1 year kapok ang'owa kapok githo. To anyiso gi ni mano be nya timre. Koro ok anyis gi ni kaka onyisi ni kaka dhi bedo. Anyiso gi ni mano mana daktari mowacho to kaka no nyisa daktari no ke ng'ama Nyasaye en approximate kalure gi kaka August ni chal. To inya daka minga. Kata ki kalo 6 months no mumino podi nitie gik monego beni timo mondo iikri nikech ok dinge odichiengni. To ng'eny ne joma yudoga e yot ka timo tijini gin jok ma sana jokopere gin gi prayer session moro magilemo nega ji. To gin ayudo ka dil ka kodgi giyega mapiyo piyo to giwacho nani kama en biluogna father mondo bi oterna lemo. To father biro tero lemo to koro wadhi nyime gi hocho. To sana berga ka timo hocho ni ka pod ng'ato ni giteko onya loso onya reason onya wacho 1 2 3 to kochopo koro kuma ng'ato nie kitanda ok onya loso ene oxygen bedo ga matek ahinya. Koro kanyo e kuma kendo ayudo ka tek moro ntiere to anyiso giga ni ber kitimo gigi sani sa pod giteko nikech biro chopo sama koro seche moko okang' ni yud teko no biro yudo kuma koro sana ma inie kitanda inie oxygen okinya chiwo gi instable kaka idwaro. To jodala gi be ka en jo familia be gin be kelo gi machiega anyiso gi ni kaka ng'ani wacho sani ber kutimo ko wacho sama podi en gi thuolo ni ko to nudo mondo ubet gode machiegni beduru gode machiegni sama podi en gi thuolo nikech nyachopo samora amora ma koro en piny moko nya loso to okonya timo anything moko nya miyo instructions to bedo kama tek ido ka some family members ok ndwaga winjo mago tido ka se moko kan tindo ntiere en ng'ama miyo to ni nyis na nyithinda ni okadongi seche mang'eny e piny ka gitim kama tido ka dichuo tamre choni kikinyis nyithinda gima kamago kikinyis gini min kidhitho to koro ino ka mano kelo ga teko nikech nyithindo koro mama ni nyatho ka nyithindo kiani mama ginero mondo obed kodgi machiegni mano koro kelo ga teko mano me kelo ga teko ahinya. Erokamano ahinya ng'in wachiegni tieko twak marwa bende ok onyal tieko twak kapok akawo ote ma bende jopiny osebedo ka oro kaluwore kod thor wach makama. Ano ka Jackie Nyarmudi wacho ni Sharon Ng'ao, this is always the hardest part to accept or embrace. Wacho ni kara tho be ji ikre nega. I'm only aware of post-trauma mabiro bang' tho. Openjo kanyo ni is ikruok ne tho the same as accepting that your loved one is not going to make it. Akendi wacho nanko tendro gimano. Nuwa kendo? Nitiere kaka Jackie Nyarmudi ono wacho mana ni osega mana winjo ni nitiere post trauma ma bende biro gi tho. Pok winjo ga ni ng'ato ikre ne tho. Koro nyalo mana nyiso nyakoram ga jwang' otieno ma kawuono ni ikruok ne tho ka bende ochuna hinya ne tuoche jogo ma bende nitiere gi tuoche matama ma bende samoro daktari osemiyo kinde ni samoro kaluwore gi tuo ma intiere godo ok obi chango. Aken wach makamano di wachang. Okochuna hija nikech jotuo moko kinyiso kamano to gitamre kabisa gocho ni ano kadomo di tim na hocho nikech oto ni boko chunoga en anyiso gi gani abo teri kindam mondo nyaka dakika mogik to yudo ka jotuo moko wacho ni ano kadomo mondo nyisa gik makamago okadomo mondo nyisa na botho koro makamago awega to sana jo familia muiye gi wachni koro kata akisema tero negi sessions to wadhi kamora achiel gi jonyuol kata gi jo familia te koro bedo tich mayot ka group no te nitiere kanyo but kan tie jok moko dwa to nitie moko mantiere iye kelo ga shida ahinya to ka yudo jok makamago
adirka kodi yugorgen kech manen ga shock ok en gima yot magat biro yeni okay sawa tim kamano lakini nyaka ngini yudi resistant moro project ay jok man ba gin resistant atemo ka kelo gima chegini ka gin kendgi ta explain nigi mo sanyiso gi the importance mar bedo machegni gi ngama chegni thoni ka gin no sense mano to koro eko gidaki bet machegni to gitimiza kaka ngama tuo ne dwaro. Takini karo locho makama itimo kanye nikech benda ngini karamna pin Kenya wantiere gi kuonde mabende ikane karamna jogo eko matuo mabende samoro nigi rem itero gi kuonde migaye rem mabende gidongere lungo ni hospices benda ngini nitiere karamna moko mabende nitiere hospital lakini in clients magi masamoro timo negi ocho makamagi igolo kanye abolo ngasa na sana hospital kagibiro kagini ward tabo timo negi hoche ward kanyo to ntie moko makanya wuotho to gibiro emigo macho kaka stage no gibiro mana malu kanya kwar kanyo or gibiro tinada youth organization e makuma tero gie to sama moko be adiga nyaka e ot makoro oginya biro ginya wuotho kagibiro mantiere to koro ani madhi kuma gintiere asegi nyaka Kakamega nan gimoro Bungoma koro kuma gintiere te anya chopo ma atim negi hocho kagin kabora chedi gijo dalane. Ero kama na inya Carol kwate kutuwa kwa chini mogik nenya kwa ramuga juanga chutho to kaluore gi thor wach makamade wach yango nikech no ka jopiny bende nitiere gi buok kaluore gi thor wach marwa utino makawuono ginero mabende temo tich mabende temo kwatieko kolo mono to atuma na hocho to sana ero ga dil gi nyithindo batibo de gi hocho kwa gin sana ero ga kato gi machegi nikech ng'eny gi iwe gi ga oko to kaido ka janyuolo se to gidong ka ging'egi kagi matimre to jima ng'enyo kauga attention kuom nyithindo koro nyithindo ga ero ga dil kod gi ahinya to atimo na hocho ma general banyo tedo ng'ato e chunye obed ni tich orumo or en gi stress or en gi relationship issues mago batimo ni ga hocho. Ero kama na inya Carol bende po kinyiso gi kadam na kaminyalo yudie nikech anno ka moko kuom mote mabende donjo ka wacho ni Carol ti yudo kanye mana kwa tieko mapiyo Karo yudo Kisumu ka ibo yuda Kisumu Specialist Hospital ibo yuda tinada youth organization Bigosi kata or Kanyakwar kumoro mlongo ni Sage supporting girls in education sana an Kisumu to number na N0724 924 199 kigo na simu tobo communicate tobo riure kamora chiel. Ero kama na inya Carol lagoni ero kama na inya komido thuolo maratwa kod otieno makawuono kaluore kod thor wach mabende dwatwakie. Ero kama na inya nyakoro mga juanga mano na Carol Orenga jahocho achiel kachiel studio marwe county ma Kisumu teno makawuono nwaloso kotondre kod thor wach mano mar ikruok ne tho chutho ne jogo eko mabende tuo mabende daktari osendiko samoro ni gibro bedo ka githo e kinde thuolo maromo ndade mano kaluore kod tuoche mopogore mabende gintiere godo. Carol owacho ni ochiwo hocho makamano kok manyakoro mga juanga dakika en 36 tok saa 3 mar otieno yenwa mar mondo mi wakao yo matin aduogi mathoth kotendre kod weche manyien mago imre. Pato, chikiwale mamdenge wako washaset. Tano mwere na matamba. Acheza chini. Hi. Hey, unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. We know time is tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Wateja huprefer stock zangu. Juu ziko tayari kuvaliwa pap. Lakini vile hii ekonomi imetufinya. Ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Nyakoram gajuang machiegni wadhi nyime gi weche manyien. Siasa mag nengo ngima nonyiedhore liend mane en jalup chancellor mar mbalariany ma Kenyatta Ngire Everest Shitanda mag gwenge mag Webuye e kaunti ma Bungoma. Jotelo mag kweth siasa mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya manochopo liendno nobare weche ewi nengo ngima ka Azimio kwedo sirikal ewi osuru man malo kendo dwaro piny owacho mondo kaw ting' mar pek mar ngima. Korka gi jotelo mago ma Kenya Kwanza kotelnegi kod jod bura ma Kimilili Didmas Baraza odokne sirikal ka giwacho ni joma notelo e sirikal norem chopo kare dwaro mar jopiny ka giwacho ni ka giikore mar winjo ng'ata manyalo konyogi gi paro mar dwoko piny nengo ngima. And that is the truth. Tuambiane ukweli. Gharama ya maisha iko juu. Lusaka, wewe unaongea na rais. Didmas, wewe ni mtu ya rais. Let's look for solution. Hawa wa Kenya wanaumia. And that is the truth. Hiyo ni ukweli na ukweli mtupu. Mimi naongea kama mtoto wa pasta na mimi siogopi chochote. Si ni ukweli? I was elected. Nimechaguliwa mara 3. Na mimi kazi yangu ni kuambia ukweli. Tumesikia wenzetu wanasema this is a global problem. There's nothing they can do about it. Nothing can be farther from the truth. Ukiangalia shida tulionayo Kenya, mafuta kuwa juu kuliko Tanzania. It is not an Israeli problem or a Palestinian problem or a Hamas problem. It is not a global problem, it's a local problem. Huyu waziri Eugene alikuwa waziri wa majeshi yote ya Kenya. Alipatiwa nafasi hiyo kubwa na Mwenyezi Mungu. Hata ukitafuta tu wafuasi wa Salvation Army hakutafuta, hata saa meja tu kuanzia cheo hakupandishwa cheo. So hii mambo ya gharama ya maisha, we are ready and willing to listen to anybody ambaye atatupatia suluhu. Lakini Eugene Wamalwa, you have got no gravitas to lecture the country about the cost of living, kwa sababu wewe ulikuwa waziri katika serikali na ukalala usingizi, hakuna kitu ulikuwa unafanya hapo. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi otelone chenro mar ndiko jokanyo mag duond od bura mar ODM e boma ma Narok. Kanoloso bang' romo manobedo godo gi jodito mag duond od burano. Wandayi wacho ni gintiere gi geno ni duond bura mar ODM biro ndiko jokanyo mathoth motelone yiero mar higa mar 2027. E romo makamano Wandayi bende onotio gi thuolono mar loso e wach mar mo mar bilion 17 mane oor gi jaohala Ann Njeri e pachoka. Wandayi wacho ni omiyo duolo mochung'ne kedo ne weche mag mibadhi EACC mar maka chije ma itudo kod uso mar mo makamano dwaro mabendo Ogai mar Azimio Raila Odinga ne olieko. Narok bado imesimama na baba na imesimama na chama cha ODM. Na hii usajili tunaona ya kwamba UDA ililetwa jana ama juzi, walianza kurejista watu wakidanganya watu ya kwamba kwa sababu ya maendeleo watakuwa na register watu na watu wakiingia ndio wanapata maendeleo. Kwanza nataka kusema ya kwamba sisi wote ni citizens wa hii ya Kenya na sisi wote tunalipa tax. So kama ni kupatiwa development, we are entitled for development kwa njia yote ambayo tuko. La muhimu ni kwamba siku ya leo tumeanzisha kirasmi usajili wa wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Narok, hasa branch ya Narok North ambayo ndio ngome yetu kama chama cha ODM. Na viongozi hawa wa ODM wamehakikishia mimi ya kwamba wako tayari na bado wamesimama kidete na chama kabisa. Na wako tayari kusajili wanachama wengi zaidi. Yes. Ili ODM ibaki kuwa chama yenye nguvu kuliko vyama vyote hapa kaunti ya Narok.
Kopogre gi manya korom ga juanga tiri nyake county Masiaya. Governor Masiaya James Orengo okwedo sirikal mar Kenya Kwanza e gimo wacho ni sirikal ticho tamo mar chopo kare singo manoketo ne jo Kenya. Ka kamano to sani koro seo sirikal machon kuma chiedh nade mokwako piny. Kolose kinde mano yore yik mar achiel kuom jokanye duond bura mar ODM. Orengo wacho ni ber mondo sirikal masani okop kaka jatend piny Kenya machon mosenindo Mwai Kibaki noteo piny Kenya kato bedo ni noka otelo kuom duond bura mar KANU manotelo kuom thuolo malach to pod nogero ochumi mapachoka. Orengo bende noko thuolo no mar jiwo Uganda mondo ndikre kaka joduond bura mar ODM. It is high time that the Ruto crowd should stop blaming others. Ntie kamoro kise chope to udong jare ma okinyal wacha ni ng'ato kia na ng'ang'anga tani tena ka barasa ka chief to in mabura loi okelo ne wacha kana bura oloi pinyo ni manduoko omiyo sani e pinyni awach ni kokiwinjo wach Raila Amolo Odinga emomiyo luoro mako jowagi maseche moko kana bei dhi malo to luoro mako giduoko piny matin. Omiyo ana kwau beduru jochama ma ODM. Wangapi wamekubali kuwa wanachama wa ODM? Nione hapa kwa mikono. Nyakoro mgajuanga nyathima nyako majahigni 17 e kar dak mamuhoroni e kaunti ma Kisumu. Sombe chalka gi manyalo rochore tok weyo skul gi klas 11 kalore kod tuo kansa mar chogo mosechopo stage mar 4 masani okete piny bang' we kod ng'ol. Millicent Adhiambo miyo aler bang' limo Valerie Odhiambo matuo mar kansa nomako tiende makoro kachwich ma ochwe ong'ad oko mar mondo miyo res ngimane. E dala Godon Odhiambo ma en wuon Valerie Odhiambo mantiere kar dak mamoro ni kor ward e kaunti ma Kisumu. Warado kod Valerie rawera manyako majahigni 17. Valerie obedo kaachiel kod rowere wetene mane ochopo mar miye mor kendo jiwe e wuodhe mar chiedho gi tuo kansa mar chogo. E gima nochakore kaka adhola, anyuola mar Valerie osekalie mathoth mondo mine yangi ni tuo kansa nogore piny to nwawe ni en gima nyalo rumo ka watemo rwayo gi yath kienyeji. Ne odhi kamano nokwaneno ber, wadhi osiptal, nogoye picha, norwa kerecho nikech nadhi tiyo gi UPI aonge gi pesa e sechego. Ne gitama ni ok inyal timo ne CT scan. Naduogo nabet katemo gi yedhe mag osiptal, amedo mana dhi osiptal St. Vincent to naneno ka pod zidi. Nong'ikore gi kar chonge ka, koro noken gimotur to kowil. Koro ring'o mar chonge no ne grow, koro waneno mana komedo grow. Kaneno ka osomo tam 1 te, koro dwe mar 4 gino odhi adhiya gi rem kamano. Ne ok obedo na mayot ahinya, giduogona ni tielo ni nyaka wang'adi, kansa osechamo tielono. Nayie mondo ong'ad tienda mondo kik infections odhi malo. Bang' kanyo asebedo gi difficulties mang'eny nikech kansa noyud ni spread nyaka e chest, but lungs kanyo, ma en dangerous be podi. Koro notimona chemotherapy mondo oneg cells mag kansa go endo. Dakteche go nomiyowa transfer Eldoret, to since Eldoret en far gi Muhoroni, daktari ma Eldoret nomiyowa transfer Kisumu, kanye mitimonae chemotherapy mondo oneg cells. Jani mar kansa ok yot jokama. Samoro yudo ka yweyo matek, samoro idwaro yedhe, nitie chiemo moko ma be nyaka icham. Jonyuol nosetemo, kisetemo ahinya kar ma ginyalo. En safar ma osebedo matek. Kamin Valerie wacho ni tuoni osekelo midekre mathoth e ode. Opek koda. Samoro daktari dwaro ni ocham fruits odiochieng' kodiochieng'. Fruits mopogore opogore. Akoso nyaka pesa. Dwaro ni onyalo madho chak nikech kaka imanyone kaka remo duogo. Akoso nyaka pesa. Chemotherapy ni mano ng'isa ni nyalo konye.
to seche moko kaka pesa onge kaka nyalo dhi chemotherapy. Jonyuol na onge pesa, samoro miss chemotherapy. To ka ok adhi chemotherapy ni maber nikech transport. Nitiere kaka cells bro medo spread manyalo make me lose my life. Lakini nikech familia na chiegni koda, amua ni ok abi give up in life. Rawerano gi chuny lit yango kaka ting' mar tuoneno oserocho nyaka som nyithindgi kod kit ngimagi mane gidakie mapile. An gi sisters ga be moko. An gi sister ma ja form 3 onge kaka next year onyalo dok school mana nikech tuonani. Ja sister na ma notieko form 4 December nonego dhi e college to pes te mane jonyuol na ni godo osethiedha e kansa ni endi ma koro sani gionge kata pesa. Nyaminwa no ni bana dala kaendi. Akwayo ng'ata manyalo konyo sisters gago mondo wadog school wasom. To mondo konya e yore mar thieth bende mondo amed yudo nguvu. Mondo amed endelea gi somo, mondo abed jachir. Mondo chieng' moro ating' familia wa malo, abiro gonu erokamano kutimona kamano. Kata obedo ni Valerie kale pek nikech tuono, lek mare to pok oduono. Gikwayo kony kuom oganda e duoko geno mare ne dago ngima makare. To gima lich na ahinya nikech pod adwaro neno bed mangima. Ang'eyo ni tiende kende maonge to bwongo ne to ler. Agombo nodog skul to anyiew ne artificial leg. Mane kwayo na kuom jopiny ma Nyasaye donje chunygi mondo mi okonya e pek ma an go kaka janyuol. I would like to tell the government that they should make the cancer treatment for free because a lot of people in Kenya have cancer and they're suffering to get medication treatment for cancer because the treatment is a lot of money. Min Valerie ojiwo oganda ni kik garre kuom weche yiende mag nyaluo gi manyo jolemo kojiwo oganda mondo kinde duto ochim od thieth ka gin kod achiedh nade. Adwa wacho ne ng'ama nyalo bedo gi shida machal gi mara moyuda kawuono ni kata moseyuda ni. Kik believe ni ng'ato iri. Kik believe e yedhe nyaluo. Atemo tama. Kata ka ninyisa ni nyathini ni okwany tiende. Natemo kuom joma nyalo lemuna. Natiyo samoro gi pesa matin mayudo mondo yud ngima. Nayudo ka onge. Ok believe jalemo makoro. Ok believe yedhe nyaluo. Ng'ama nigi shida machalo gi mano odhi osiptal moriere. Waromo gi Dr. Fiona Adagi. Ma en jalony e weche mag kansa e kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi mondo olernwa matut e wi kansa mar chogo. Bone cancer, anyalo wacho ni en one of those cancers ma are not so common. Ng'eyo samoro ok nyal yot ni in gi bone cancer. Until maybe koro ka symptoms ochako bagi kaka gi present kore kinyalo neno ni ng'ate ka fwenyo ni ai to karang'o marach kuom mama koro sani aneno ni denda ni ok en kaka nintiere. Koro samoro nyalo yudo ka ng'ato nyisi ni tinda awinjo ka an gi rem sana e chogo kata awinjo ka chogo na ni obiro ka okuot. Koro kineno ka tiendi kamoro okuot to at least onego ikaw hatua mokwongo idhi kata inen daktari. Oganda ikwayo mondo bed akicha kendo many thieth mondo ponono ni gineno ranyisi mag kansa mar chogo geng'o ber moloyo thiedho. Ma emomiyo kata obedo ni tuo kansa mar chogo ok ng'eny ahinya, ijiwo oganda mondo otang' kod rem mar choke kata kuot moramora manyalo mako dend dhano mondo giringi ne laktar mapiyo kaka yorno mar yango tuo madibed ni chami kata en kansa mondo yud thieth kapok olandore asasa e del kendo kelo ni midhiero. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Muhoroni, Kisumu County. Manodoko wach malit geno marwa ni Valerie biro bedo ka yudo resruok mano motenre kod thieth.
Jatend arita kwe kaunti ma Migori medo jiwo weche mag kedo kod kuo mag jamni e kaunti no. County Commissioner ma Migori David Gitonga wacho ni gisebedo ka giyudo thoth jamni ma okwala e gwenge mag Kuria. George Juma nigi ler mathoth. Kuo mag jamni gwego ma Kuria ok en gino ero ma ochakore sani. En gino mosebedo kuom kinde malach kendo sekelo lal mathoth ne oganda kabede kata mana wechego mag kwe bende serocho e kind oganda jo-Kuria kod ogendni mamoko ma odak e tong' Kuria kod Narok kod piny Libamba man Tanzania. We've been able also to recover almost 95% of stock theft over the last 5 months. E kinde ma jumbe adek ma okalo, romo ma tieko koko ma ikelo kod kuo mag jamni kod midhiero mamoko e kinde oganda mogego ma Kuria kod Narok ne obedo. Wizi ya ng'ombe kati yetu na jamii, ufuatiliaji ya ng'ombe sangine kio kero imekuwa shida kidogo. Viongozi wa usalama kuna hawa kama machifu na wengine ambao wana usalama. Ng'ombe zinaibiwa ng'ombe 2, wao wanaweka ni ng'ombe 10 ambao inaleta shida hasa wakati tunapo ofuatilia ng'ombe hizo zirudishwe. Okenge mo pogo sekete kinde mo kalo makedo kod kuogo mag dhok ma oting'o winjruok moinka kata Rime Declaration winjruok no mabende yango ni kama koro tie jamni ma okwalo lale oganda makanyo ipeo dhogegi. Obila makedo kod kuo jamni bende koro seketi gwego ma Kuria West kaachiel kod Kuria East. We've also defertilized the Nyumba Kumi and the village elders. They're able to give us information on real time. And again, our security officers are able to respond on time. Hii mambo ya kurudisha ng'ombe na wezi wanaendelea kuishi, tunaambia usalama hawa askari wetu pia wakamate wezi. County Commissioner e County ma Migori David Gitonga wacho ni sani bende koro gitiyo kod lony manyasani ka gitiyo kod WhatsApp e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria. Nikech thoth dhok ma okwalo osebed ka yang'o seche machuok bang' kosekwalgi. Gitonga wacho ni jotend arita kwe kawo tende kod wegi kuondego ma yang'e jamni kod tiyo kod mbuino mar WhatsApp kama bende dhiang' moro amora ka koro pok oyang' picha mare nyaka or kanyo. We use Murika application, which is a platform for real-time reporting of anything which happens within the county. Habitats, they have a WhatsApp group. And he can be able to share with you the information about the modus operandi of people slaughtering the animals. Jotend arita kwe oyango ni pod gimedo keto kenge mathoth mar kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria ka dwaro margi en miyo koro oganda bedo nywak gi lwedo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nyakwaram gajuang kamora mintiere machiegni e mesa mar weche tuke. Ng'we mag bunge mani kod ageng'a mager mag mich mag omenda matara ne joloch ibiro bagi okang' mokwongo e gwenge mag Chepsaita, kaunti ma Uasin Gishu tarik 2 dwe manyien. Ng'wego geto manyo talanta e kind rowere kendo puonjo jong'wech ber mar ringo moko ti kod yedhe. E alap ma Chepkemeli, rowere dhi nyime kod orako ka giikore ni piemgo. Jachung' ne ng'wego Faruk Kibet kod jotelo mamoko e weche mag ng'we wacho ni ma e okang' mokwongo ma ng'wego biro timre e pacho ka kendo en gima ber ka jong'wech ochopo kaluwore ni nitiere omenda maromo milion 7 ne joloch. Those who are coming are ready for cross country. Remember, hapa iko pesa. The total prize money that we are having here is almost going to 7 million. Patron, nataka niseme kwamba we have also taken initiative kama Athletics Kenya, tutatrain officials ambao watatoka hapa nyumbani. Manake tunataka tufanye in 3 years, watu wa nyumbani ndio watakuwa na manage event. This is a very tough course, and I think it will be an eye-opener for many people. I can bet my small money that 2 or 3 athletes that will come from here will go all the way to international level. Nataka siku hiyo tutumie nafasi ya kupanda mti. Serikali inahimiza tuwajibike. Sehemu hii ilikuwa na uwezo ya kunyesha kila wakati. Sasa siku hizi tumepoteza kwa sababu hatupandi miche. Juzi watoto wameandikwa jeshi. Out of 5 watoto katika sehemu hii, watoto 5
wamepatikana wako mwili yao imechaa pangi. Sasa unaona ile hasara wametupatia. Imagine mmepata nafasi 5 na mwisho mkaondolewa. So nataka kutoa mwito kwamba mkemee maneno ya pombe sehemu hii. Na kwa sababu tuko na county commissioner ambaye anafanya kazi na DO wetu, tutashirikiana. Timbadhula mar Kenya Harambee Stars nobagora kwe boma ma Abidjan e piny Ivory Coast kagikore marakore gi Seychelles wuok tich mabironi. Maren banka nyocha ologi gonde 2-1 gi Gabon e tugo mar laro thuolo mar dhi e World Cup. Seychelles to nolo gonde 9-1 gi Ivory Coast odiochieng' manyoro. Kopogre gi mano bende mano mar volleyball mar Kenya Pipeline nodhi nyime timo maber e tuke mag zone 5 mag laro simbo mar Afrika matimore piny Rwanda. Timno noloyo National Police mar Rwanda set 3-1. Nyi Kenya go noyudo loch mano mar kao makoro bende gibiro bedo ka